ichano gi namba 1 nyaka namba 4 to namba 1 ni miye nango to namba mogik ni imiye nango yere ka bende kono kona ni ka en ngama nie namba 2 3 ka en kunango gi mantiere karaka counties waduto mantiere Kaluo sani ka onya chako kodi penjo ne didi ni oguda Philip ande bende di miye listi mari achako di set kawano Cleopas pango counties wa Kaluo to aparo ni chik wan gi gimoro milongo ni res ipsa locata ni the fact speaks for itself inyala dhi tineno kendi titieko kigolo projects magin funded by various donor agencies county ma Kisumu to king'iyo matut tidhi neno ni onge gima duong' mosetimore nikech thoth gik mosetimore kaka county ma Kisumu en within CBD. In fact anyalo bedo specific tawach ni market Milimani ward midhi yudo kokete Cabros midhi yudo kotime ang'o kiwuok market Milimani lengri donjo Nyalenda yore richo stima ok ti kidonjo Manyata yore richo stima ok ti chiro onge collection of garbage matimore kidhi ECDs miwacho no seger staffing onge. That is one. Kidhi kaka county ma Siaya bende yudo ni yore manoket budget ni oningo be ni timo okotim iyudo ni projects manowach ni idhi tim within 6 months kata 12 months okotim kibiro Homa Bay it is a similar thing kidok Migori bende kamano. What anyalo wacho ni our counties osetemo timo particularly Homa Bay manyalo keto number 1 en ni gisetemo choko pesa moro mang'eny. Kidhi county kaka Kisumu bende there has been that improvement nikech negitemo digitize collection of revenue so nitiere pesa magisemedo choko but it is not so much oken ni gima pesa modonjo kata pesa mochiw nikech par ni kaka ninjo kaka Philip pande wacho ni nitiere pesa mukete chik ni nyaka mi county be nitiyo gi sirikal okiti gi sirikal. The same bende nitiere those conditional grants kaka floka maka pesni mabiro ne counties nyakiti godo budget making process to pande bro lero no 2% of your budget onigikete disaster management. King'iyo ka koth ochwe sani Cleopas ibro yudo ni Nyalenda wakacha aora Lwera aora moko ma wan godo ka opong' ji chorre tipenje ni pesa ni dhi kanye so an wi atamalo 10 anya wacho ni counties wa Maluo anyalo miyo gi 3 kata 4 wi atamalo 10 nikech pesa ni kaka itiyo godo okwang'eyo. Kisumu County for the past 3-4 financial years wasebedo kwa yudo adverse report and the worst kind ni osemiu pesa to kata unumiu pesa okunyalero kaka pesa mutiyo godo ni utiyo godo tutiyo kode morumo so iyudo ka auditor general obiro to me documents man utiyo godo kata auditor general ok nyal ng'eyo ni to pesa ni utiyo nade to osetimre over 4 financial years. County assembly bende bet ka to county assembly ok nyaka kata raise to penje ni oyo pesa miwacho ni okotigo de yo makare ni wasetiyo kode nade. Devolution kobiro to biro konyowa magi makonyowa e gweng' gima konyo nyithindwa gima konyo minewa gima konyo wuonewa. Devolution should work for us nikech kata kinyo historia mar katiba manyien ng'amo gore ne kabisa en onagi wan mane wawuok wan mane wadhieyo kendo jo ema nowito ngimagi kuom manyo katiba ma 2010. So it is very ironical ni wan gi katiba ma 2010 to tiyo ne jo oganda moko to kibiro oganda wa Kaluo to devolution ni oktinwa kaka oningo beni utiyo no. So oningo beni wabet piny to wang'ire kaka jotelo moyier Kaluo ni ere gima wanyalo timo mondo mi wakony jowa nikech kata ka en 1 billion to kotiyo ni e gweng' oningo beni nano lokruok to kidhi e gweng' ok idhi neno lokruok muramura maduong' kopogore gi gik mane inyalo yudo ni national government notimo. County industrial parks miwinjogi kidhi e site sani pok otiek gergi mano bedo launch over year ago ok inyal ni sani yudo 250 million mondo set aside mondo soe park manyalo konyo ji tich onge. So Kaluo waka oningo beni kwa wadhi yiero 2027 nikech mabe koro dhi ne jowa ka wadhi yiero 2027 to watemuru yiero jotelo manyalo tiyonwa watemuru yiero jotelo maka watere assembly kata watere national parliament to tich mitimone miorene en mar konyo japiny ok ni kodhi kacha to koro kaka Philip ande nowacho ni komiye 10 million to 10 million en moda chako odonde kaka oningo be new tiyo en more decide. So Kaluo wakato I do not think ni devolution osetiyono kaka dwarore kamano erokamano mana kaka nochako kar kacha wadok mana kanyo kendo Philip ande ka osebedo ka otiyo
Mana kaka counties waduto omenda makore lach maromo mohewo bilion 325 kaka osebedo ka ichwale ni counties mopogore opogore. County moro osetiyo kode mang'eny, county moro osetiyo kode matin, county moro tiyo kode ma chenjo dong' moduoko. Koso counties moko